TV. Ywaruok manyien sani koro wuok e duond bura mar ODM e kar chung' od bura Mandhiwa kod mano ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Moko kuom jokanyo ng'ur e wi listi ma ODM ogolo mayango jotelo mag gwenge kata grassroots leaders. Jafwambo marwa Ali Abich miyowa ler mar wachni. Duond bura mar ODM nyogolo listi moting'o nyinge jotelo mane oyier e yiero mar koro gwenge ma ODM ne obago chak higani ka gin jotelo ma koro biro taa duond bura ne kuonde chung' ute buche mopogore. Kar chung' od bura Mandhiwa, ywaruok osebedo ka dhi nyime kweth ariyo mag duond burano, ywaruok ma koro pod medo mienjo bang' ka log tich mar duond bura mar ODM ne ogolo listino. E listino MCA ma kanyo moko osewuod Nicholas Owaka ema nyingi noduogo kaka jakom ODM Mandhiwa e kind jotelo mamoko ma koro wacho ni dwaro margi en tego duond burano. Adwa nakaw thuolo ni makende kendo akwa jowa te manyowa compete go kata jowa ma pod awinjo ka ywagore oko ni please election oserumo. Gima koro dong' en nyaka wager party wa mwaero miluongo ni ODM. Wach mar chikruok kotamie gimoro tiduogo ne ok wayiego. Wan jo chama motegno wachako chon and wan wangirore kendo ging'e nguvuwa. Jokanyo mag duond bura mar ODM go ma koro nyingi ne okete listi kaka jotend duond bura mar ODM Mandhiwa koro kwayo kweth machielo mondo ti kodgi kanyakla ka gikonyo tego duond bura mar ODM motelo ne yiero mabiro. Party adieri duogi mondo watim recruitment mondo wayud ni to wanyalo yudo ji mang'eny marom nade e Ndhiwa ka. Ndhiwa osebedo ka lead. Ta sani wadok chien. Wae namba 1 wadok e namba 4. Election mano timni o accept. Wan be jok mano oyier mokalo ka ne wa accept. Onge ng'ama ne waweyo. Kata kamano kweth machielo motelo gi kod Jerry Odenyi ma osebedo jakom ODM Mandhiwa okwedo mokalo listi ma kamano ka gikoni nitie jotelo moko e duond bura mar ODM matemo kelo koko e kar chud burano. Watimo yiero mopen ma piny te participate Ndhiwa msima to list moro wapok odonjo. To mano dok wach brach. List donjo mwakia kamae kaka party. Jomoko nyalo hijack nwa party to timo kaka ohero. Wan kaka jo Ndhiwa wadag list no. Ang'o motimore kawuono mamiyo joma ne ok waromo go ilando ni man gi certificate mar chama. Akwayo baba Raila Amolo Odinga mondo wuog oko mondo kony Ndhiwa. Ok wanyal bedo gi jowa makitimo election to bedo jomoko chot gibiro gi ludhe gibiro gi bete to gijako gibero rikoga ne sigin mag dwa tayo chama. Gikwayo gai mar ODM Raila Odinga mondo donjre e wachno ka gikoni list mane wuok no gerwako kata matin. Kendo gere sign chakre kawuono saa 12. Ka ok kamano wabiro mo kodgi e kot mondo giyier ni to gisavo chama koso gisavo sirikal. Kendo wagombo ni mondo mi patron marwa Martin Peters Owino wuod chief odhi mondo kelwa list mag joma ne wayiero. Ng'ur achiel no bende wuok e kar chud bura ma Karachuonyo kama moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM Karachuonyo ne okwedo mokalo listi mane ogol ka gidwa ni mondo tend duond bura no resgi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Chenro mar winjo buch nek mar Vitalis Okinda manowito ngimane e tesend obila ma Bondo dwe mar 1 higa mar 2022 nodonje